LTN. Luo Trending Nation. Yes, nyakore kaka winjo no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka pile wakelo ni jok mopogore opogore, wakelo ni celebrities, thuondi, stars. Kaka wuono ni endi tadonjo iluongo ni Wema Records. Kendo batha ka endi an gi the CEO Awicko Jakabunde, inyalo dendo ni Awicko min Liz. Iwinjo ka chendo kichu ipenje ni Awicko timuri gi waya nade. Kawuono wan kode ka endi live. Nyuchu winjo ko wacho ka chendo ni ento koro oneno bad ruoth chal ka gima ruoth luonge mondo koro chak tije ne endo kamano no endo. Ji osepenja ka chendo mari. En kamano adier ko sen panganga. Omiyo kawuono omanyo Omin Liz odhi konwa. Omin Liz kapok wachako kikawe thuolo ni endi mose joneno magwa. Okay. Amoso nyikora mugajwang rute ni uimore kendo yaore. Depende kuma gintie. Kamano. Ing'e nitie ng'ama ne loka, inyalo mose no oimore kare kono yaore. Umiya wacho na gite kamano. Okay. Min Liz, nitie maybe samoro ng'ama koro neni for the very first time. Sana maybe mana jok mayot ma kore ka donjo labda e field ma fans wa manyien nikech fans inyuolo pile industry be ji donje pile. Ang'e ni jok ma wasebedo godo to ong'eyo Min Liz ok en gima kore kitimo introduction but inyalo maybe ng'ama kore ka donjo madwa ng'eyo Min Liz. Omin Liz en Wycliffe Ochieng' Owino monyuolo mabe anonyuolo mabe hospital. Inga mono nyuolo hospital. Nyuolo hospital mabe. Okonyuoli dala. Koro ajaka nyada thidha mane odar obiro gedo Migori. Okay. Sane kata kineno kata post na ka post kadhi dala. Awacho ni I'm from Migori County. Yeah. An jadak ma Migori Oruba. Manyiso ni koro sane ija Migori Oruba. Yes. Ne chal ka gimiepo joma kia Kiswahili. Iepo joge awete. Koro main sani endi kata mana kura igoyo Migori County. Maler kabisa. Okay. Miwa jani ni matin mar ngolo. Mondo mi donje waya makoro jung'eyo Omin Liz makawuono ni endi. Omin Liz chako waya gi kanisa. To kanisa ni ne beda chila ria dik. Ma kane for example na wuok na dhiga e chiro. Chiro ma iluongo ni Rodi Kopany. Rodi Kopany. Jathum moro ne nitie club moro kanyo ni Sweet Waters. Sweet Waters. Koro jathum ni ne dhi timore nade, ne dhi go thum no choncho ni go 10%, ni 10%. 10% ni kionjo. Koro gidhi go kionjo kidhiye to ji bura tigo negi kata thumbe ariyo to giwuok. Koro kaka me nabedo among these people. Yeah. Koro andhi aneno ka jathum no go thum kutieko. Tano kadhi sama koro igolo jinia wedo chak ngadi. Tana pundo. Ilunchori. Nitie kama na abedi. Koro before sama koro joka duogo ma koro gidwa chako gise chiemo jothum oikore. Chiel machako cutting race chako. Dame na chaka dhia mulo gicha. Kada mulo gicha to weg band no wuok oko. Mowinjo ni to lwere no tok marwa ka. Mano lwet ng'ayawo. Lwere maka. To yuda ka an jachacho. Budan ga kanisa. Ego praise and worship. Kabisa maler. Yana ni team. Mutegno. Kuro abukora nago agawaya maler kabisa. To weg band no chung malo mobiro mong'iya. To ng'ani no sera. Yeah. Olombi. Mkika dogi. Kono bwana wati. Lakini nakuri nyaka tadoga but kuru kidwara officially. Kura budu kati bulunge chmato na abire ziara na. Na bire yora. Kura bubiro officially. Okay. Kuru kose bido kamano to na doko. To ngina ngari ni story no gichien ti kune mabe minae ga mokuongo go na koro waya manyalo winjore go Ohangla gi kanisa. Nitie kama na dhi nitie jama moro malu ni Tony Wuda Sego. Tony Wuda Sego. Ban ma kama no tingo Ken Jara iluongo nango Jara this Jara. This Jara. Musi pani monja dala. This Jara.
Odhi jara. Okay. Odhi jara chon ne miel maratari. Dansa ma serious. Kapok odonje waye. Kapok odonje waye. Okay. Koro an kan bang' kane osetiyo kodgi kamano matin to koro ema koro awacho niya ng'eni waye koro odonjo lweta mar be thum cha kidogo pod an jachach ga koro in church to kone lemo matin in church to mar lwedo cha nagone jogi koni ka nagone lwedo gi koni to ng'ani nomorgo mana chaka bede tie jogi mano ndika tich in kore jawaya ondika tich an jawaya kondika tich an jawaya to weche achiel ariyo adek nobedo mwachako wuok chako yudo group moro no gundele ma koro ji haoga pesa mang'eny kech ichako yudo ka pesa ni koro kromi koro iduo bet ng'eny matin okay koro group ni ma koro wadhi wa form gi jama moro iluongo ni Tenten Ujorodi olalo mina kelo kama oting'o nyaka Victor Udulare na wasoe iye kanyo okay koro kane weche nodhi adhiya wadhi mwagocho nyaka Ringiti kamano chula gi wagoche kabisa in idhi kundo kaka jawaya dong koro kaka jawaya in jawaya okay koro ne timre ni jama moro ne iluongo na Tomex ne en ja sound moro Mombasa mane de goch nani baba awinjo umbi awinjo ni bere waya an gi jawer koni koro adwa ni mondo mi aluongi tich mondo mi konya tich koni yes tadir nadhi kan wadhi to nwadhi gi Deva Yoro no nti jama moro mane wer iluongo ni Deva Yoro Deva Yoro to en kan wadhi noduogo nopondo duogo Homa Bay men kaka noduogo no pod duogo nyaka sani sieta no pod olala nyaka sani koro kaka noduogo koro an nadhi mbele gi tijane gi mar tije mar waya ni madhi adhiya maber kabisa in koro in Mombasa go waya Mombasa go waya ne Papa Junior agone amulo nyochero mowadgi Keno Kiga Yoro amgone masi nyakwaro panga ema koro Ken Jaraja Kosoko be chako kwala biro Nairobi ka iduogo Nairobi koro biro jathum donjo Nairobi koro iwuoge Ken Jara mano 2013 koro biro Nairobi ka koro Ken be mulo go matin be sama mulo Ken to biro samoro be ane band mar Lady Morin sike kama awuotho thumbegi to na gimoro timore brother na moro ne tuo koro na wuok adhi dala koro atere dala koro bang' tere dala ni makoro biro dala makoro fwenye wach mar electronics engineer ni mag kuma na chake gigo wache TV gi ufa gi nigi amplifier speakers gi magik mane waloso kocha koro timo repair okay koro na posto gi chuwete na timo gini tema koro wadwa nyisa ni bwana nitiere jathum moro ka miluongo no Uma Tula niende gothum koro Uma Tula nwadhi adhiya miel dirone pori gocho go Uma wuda yitani gula rume gi ne Grace Nyakindu koro jogo nene kanyo group kanyo ng'ato tiyo wene wadgi to moko na dhi kanyo to lwedo be nomoro ji kanyo onjo matin to moro gi norwaka band no mambe kuro na chaka go thum itiyo na ga thum kare gima ng'ato somo kata dhi makanye yani gima ni kuomi okay yes koro idonjo e group Atula gi Grace Nyakindu in koro in idonjo tich koro seche gi we ufa matin gi electronic gudio chieng to mane gima timo kogi gotieno ikone mano nyiso ni gima ng'ato ni godo Nyakaramogi nyiso ni en godo kata dhi kanye pod iromo kata dhi mana kure omiyo gima in gi lweti no ti kode maber iwinjo story kanyo mar Awicko Jakabunde iwinjo ko wacho ni en odhi dala owacho ni we aket na thum kando matin lakini kumoro moro modhi onjo ni tiwinjo ka ji recognize gimotimo and pod wan kode kanyo no endo koro maybe ka in gi penjo ma pod idwaro penjo Awicko min Liz nyalo keto nwa e comment kanyo no endo wan koponi ati wacho ni waduogo wadwa ni wa clarify gima ok winjo maber in ma in gi penjo kanyo no endo ketnu mwalo kanyo koro Awicko Jakabunde idonjo ka endi itiyo gi Lady Morin gi Uma Tula okati gi Lady Morin macha Atula ni migori ni Morin na wera go Nairobi no Grace Nyakindu
Koro Grace Nyakindu, okay. Koro bang'e to ema uma ude yeta wewa. Olalnwa. Uma ude yeto lal. Olalnwa. To wachwaka guma tola ni makoro be wagole to maro bado sirikal matiyo cha. Movuma. Tema koro be leng matin to sogo chako kwala. Osogo winyo. Okay. Osogo winyo be koro atiyo go. Are 2014 diere kanyo nyaka 2017. Yeah. Ema koro di kamane chaka rume gi ng'ama chielo. Ang'e jogi dwa ng'eyo niya, nikech ang'e ni joma ng'eny ong'eya ahinya ka ne in gi Musa Jakadala, wuod kone. Kanyo ma koro ji, bin Liz nikech kacha cha nudhi Luo Festival, ji neno kaka igo piano e Luo Festival miketo mana ng'eyi. Ji penjo gini, recorded TED Live. Koro ing'e ni ji de gombo ng'eyo ni ere kaka ni kam ma ichopo kuom Musa Jakadala. En tije. Tije ma mi land kamoro, tiji maber. Tiji maber, yes. Kuro na nyawacho ni tije maber. Emano mi land e Superlatin. E Superlatin. Mana pana mi duoko makare. Magini wacho maber, lakini kumakuri wacho go Superlatin. Tire nwere ya gimalo ni bwana en tije maber. Tich maber ba miyo ng'ato lan kumo. Idwana wacho. Adogino no ka wawacho kata kaka mar Lady Morin, kakitiyo gi Uma Tola, Grace Nyakindu, at least inyalo wacho ne gigoche club tadhe kama ende. Koro ng'eni people would like to know maybe Musa Jakadala ne gocho kumoro to idhi koso no mi simu ni bwana kaka muno luonge Mombasa. Jo piny gombo winjo by the way. Magi luongo ni untold stories. Yeah. Kuro to cut the story short. Kin ng'ama be ok mino wacha ahinya kiyina. We awach ni tija maber. Emono soya Superlatin. Lekoro kaka winyo no endo owacho ni tije maber emono chope e Superlatin. Kuma koro entie sani endi osebedo kotiyo gi wuod kone kendo gik mang'eny ahinya kata thumbe mang'eny ahinya kabisa gigolo gi wuod kone kendo kata mana these shows madongo nineno Awicko Jakabunde en wuoyi mokuo mang'eny, wuoyi moling' mane tije but gimodiye momiyo koro nyinge winjore. Omiyo kumano kawuono wan kode kaendi mondo me oduoke penjo moko matin mona winjo ka dhano penja kacha. Sani wanene mbui kacha ka nitie gimoro mawuotho akene en pang'ang'a koso en gima dieri. Awicko Jakabunde nitie kaka wacho kanyo ni en to koro odwa dok mondo ti ruoth Jehova Nyasaye. Odwa no dogu tij Bwana. Koro wadhi we luonge na Awicko Jakabunde pen wadhi dok koken reverend to brother. Kwanza timo mistake mokwongo kichako. Ngechi ng'eni bio iri ng'ama Nyasaye ni kuome. Okilemo mokwongo. Koro mano ni gone Nyasaye sorry. I'm very sorry God. God, I'm very sorry. Yeah. Koro Awicko Jakabunde nowar higa mar 2006. Mainga mosebedo ka wuotho e tipo mar Jehova Nyasaye. Atiyo lakini yani bu tipo neno. Yes. Emu neno kiwacho ni ng'ani en ng'ama linga sana. Aonge weche mang'eny. An kata kinyono tiene te dugo ago chonga tie kitanda. Jehova neno. Tawacho ni Jehova mai neno gi wang'i muku. Gimumari temo ne. Nyasaye timore nade? Jehova na ng'ao. Dhao mari. Gona ng'ado. Koro warruok en gima ni kuma. Yeah. To ken kuma apana sebedo nitie some post moko ma post ga ma ng'ato nyalo realize go gik makamago lakini mondo mi ng'ato realize tek ngech ong'ino ka wini ja Ohangla yes. Koro o recognize kaka macha be mana tich ma kawaida machuno ng'ato nyaka ng'ato tiye. But kikoni be nitie kaka ibedo i-commit ne Nyasaye. Yes. Donge. Koro according gi post manobedo
Post ni to adwa ni duoko ne ami Tuesday kani be nyalore. To mane gimono ji dwa winjo nikech ji penjo ni okay Umari apari kan nyasombo ni some of the text kacha chane nyalo neno Umari idwa wacha dier ni Awicko min Liz we Musa Jakadala odhi lemo akone jatelo an duoko nok danga duoki obiro duoko kende in fact mani gi mang'eny ji mang'eny rito kaende ni we winje ni kumin Liz koso ni wacha ni biro dhi ilemo ga lakini Umari entertain wakao example gi Yesu kano wuok dhi thim kano dhi lemo no dhi gi joge ne disciples which were 12 but not in negin kod ne dhi kod gi thim lakini nogo atwa moro mowegi tok no wegi kamoro mane thim no awinji giwuok tim gikwongi we galamoro to owuok gi tim moro ka kose wuok to kochako chopo kumoro to jogi bo chako weye oko wegi ogo kang okay to Yesu kanotieko to ne oduogo ir joka koso ne olal kamano noduogo dhoni noyudo gi kage nendo to noduogo kori duokori kendi koso no kaduokore ngene ma koro wakawe kaka Awicko wacho nene kanisa iwijo koro nene kanisa nogotwa okang moro matin koro kosego okang moro matin to duogo manyiso ni ini duoge kanisa ntiere mari bed ngama wuoyo to mako wach ok ni we kanisa nego okang to ine kanisa nyalo bedo ni sani action makao nyalo bedo stronger than mane enti ndio lakini amede nguvu moro gi sani koro angama ngungu kanisa iwinjo koro kaka be igni dhi kaka amedo ywa Jehova cha bedo machiegni ingene Awicko adwa mapenji matin nikech ingene Ohangla en kaka tich an pok aneno ng'ama olando ne kawuono adwa business na wawach ni in gi supermarket ok inya wacho ni idwa supermarket mondo concentrate kuom Nyasaye nyiso ni matcha is just like any other business does it mean ni ng'ato ok nya go Ohangla tilemo nyaki we mana nyaki chaki go okang moro kichana believe ni Ohangla en tich kaka winje ni ajawa mwadhi ni en tich kaka tije te to pok aneno ka ng'ato lando ni an nikech auso ga gwen to sani adwa dong ne Nyasaye awe uso gweno to koro ang'ama chandi kineno ka ng'ato lando mokwongo ngech pok ineno manyiso ni oningo bedi koro wiye chiemo ni kare ajawa ni ng'ato ok nyago to lemo koro nyaki we mundi lem to dong nitiere jok mabe owe lemo mobire nitie by the way nitie jomose we koro nitie jomowe lemo mobire to nitiere joma odhi gi lemo no te gi joma ni e iye to gi lemo cha ochako medo marufu mar lemo no e gino okay yakoro boka kwinyo no endo por wan ga Awicko Jakabunde iluongo ne Awicko omin Liz iwinjo kaka wuoyo kanyo no endo akendi yimbende iyude koso ntie kaka obagi kumoro iwinjo igende kaka wuoyo ni samoro dhi kaka ng'ato penjo ni ne Awicko weyo koso ko weyo yawa ng'ato dhi penjo Awicko weyo koso ko weyo ngeni iketo dhano diere ka dhano ni ka Ohangla ni ka lemo bende ka Awicko ni ka Awicko ti diere ka Awicko in kanye nitiere kaka na wacho ni kayecha ni kiyiena to penjo ma jogi penjo kata mi penjo ngichan ng'ama gurure social media ka gibiro yudo dwoko ni Tuesday
Tuesday. Manyiso ni gisani ni endi wanyalo wacho ni pod nitie kaka iketo gik moko pending. Nyaka apani nyaka na adhi ma chak wira gi mo Yesu. Apani puku kaw ndalo mang'eny. Okay. Koro wakuno paro. Wang'eyo kabedo ng'eni nitiere ga kata for example ne nitie press brief moro mabiro. Yeah. Ni kata ni breaking news moro nego beni lando. Yes. Nitie wiye mo then official mare. Mar koro ki explain go gini kaka obedo kako timore kama odhiye gi gimo kako dwa bedo koro. Okay. Iwacho ni en siku fulani. Nyakore moge iwinjo ko ochiki maber kabisa ni gimidwaro ng'eyo malong'o maler gi kukune en tich ariyo. Gisani ni endi winja wiye kaka nobiro no endo ni Awicko en jatich Nyasaye osebedo ka otimo Ohangla to otime tipo mar Jehova Nyasaye. Emomiyo be kinde mang'eny pok weche omake ahinya ni mari wacho ni ng'amo wir kata ng'amo ponde bo tipo mar Nyasaye en gik mang'eny ok yude. Ochalo ot mogere Lwanda ni ok oyiengni makata koponi ati yamo biro to en odong' adong'a kochung' kanyo. Iwacho ni gik mang'eny ne gore piny to en odong' kochung' ni mar ogede wi Lwanda. Hallelujah. To koro gisani ni endi nitie jok moko mabende samoro nyalo bedo gi luoro ni koponi idonje weche mag Jehova Nyasaye. Jok manyocha osewinjo kilando nyaka promotion ni biro timo negi e bei maber mokalo bei moyweyo. Ne en around 4,000 per track. Jogi samoro ywa ng'ech ni yawa brother Awicko deber koriemba gi Ohangla gi kopo no donjo e wach Jehova matut kako dwaro. Aparo ni kirango post no maber mari. Post no onge kama luonge nying Wema Records. Ni seso me maber. Seso. Koro apoga Awicko gi Wema. Bas. Awinji. Koro wan ga Jakabunde post cha have nothing to do with Wema Record, which means ni weche Wema Records en kawaida kodhi makata sani ibiro ka yedo kaloso thum an sani jo kita kanindi kiwinj ka giwinjo ni golo thum 4,000 kende koro itiyo mitieko matitimo maji ya chiu kawuono saa achiel. No, ane apani kata kamera ginyalo neno toke kanyo project dhi mbele. Mano project. Manyiso ni Wema Records pod ni constant. Owacho ni ka in upcoming to in kanyo kiki wach ni ji otamore supporti. B, single track is only 4,000 shillings. Mano gima ji osebedo ka wacho oko kacha ni Awicko Jakabunde golo gi 12,000 Ken gi 22 per track. Chi ogolo gi 50,000. Wawacho ko bet ka oken pang'anga. Sani wagolo offer. Wan gi joka Wema Records. Koro mobe gino post no mokwongo mar 4K no. Niedo kana make gi another screenshot moro manene owach na do na ngade tie kana krope lakini ngano no yalo na nosomo na muma but moyalo no somo na muma ni to kiani abedo ga gi offer every January. But no yale baba mkatango nigo full. Yuangi nyalo nuwoyo. Kora embe kako ngau be unego talent ge. Bas nenge wacho to kingi adier ido ka baba ana chako support jotumbe chon kata ka studios gi podi. We had only Wabarikiwa studio. Gi Ngwasi Records neno. Mane bit at least ni winjure. Koka Wema no chako bedo studio mara dik my piny mar kod digital masani ma wan go sani kora no support jathumbe baba na chako nene tinda ol go igen nitie jomoko mabende seche moko walaumu joge wa maya nikech iyudo ka ng'ato ok kaw time mondo follow to giyudo kata ka jothum giende iyudo ka seche moko wuotho gi jothum weya kata gi Elisha to Mombasa koro wabet kama samoro koro kuya otieko 3 days Elisha kari duogo in Mombasa ko kelemo umutugre tuwege ya dongjore nyoche ko ya Mombasa ya koro iyudo ka nitie joge ok gifuatilia odwa na Awicko konye but Awicko no be okofolo ko lugige ne okone iwinjo but ong'e na Awicko nitie ong'eyo Awicko nitie
ma sama stress omake ode maber to en gi kata namba Awicko onya text bwana umbe okudwa golo ne ji thum koni to nyen mapok kata nomosa kata oko follow yi samo yero kata nti kata ni lando ni edwa kata jok mi support free nti kata ndalo mo ka group Awicko ura wendo ni to mane gi gol gi ko the small gi ni ke bo mam nti na miyo gi promotion magol ni nyaka video ndalo mana dwaro gino the following day ngato na text mine chal kamago Awicko yini ni studio to ira to konyo ji akiango kora duwa ngiyo ine inbox aduwa ngiyo gima na ndiko cha jamani eri ka kolande inbox na but a page na siye to kotimore na e wall na to kone gimo ndike manyiso no ko follow dano temwangi sahi ingama ni oko kanyo tafadhali kiseneno yo midwa ni idhi godo lu jok ming'eni at least nyalo konyi wan gi Wema Records kidwaru fuatilia idwa ng'eyo kaka Wema Records dhi ifollow tifuatilia gigene iwinjo nikech samoro inyalo yudo kata ko ogol offer mitimo free to nikech okelo ikia koro in chieng' moro kere kibiro kata after 1 week gicha noserumo so please upcoming mane oko kanyo to gi fans begin samoro wuoyo to koluwi en wuoyo tafadhali wa follow uru ng'ama ing'eni in gi potential godo tafadhali koro sani endi idhi kae chendo e Facebook wan gi Wema Records to wan ga Awicko Jakabunde kata kiero mai lifestyle doge Wycliffe Owino kocha mobedo verified gi blue tick iwinjo Wycliffe Owino en gi blue tick mano nyisi ni ng'ama koro Facebook ong'eyo in person jo Facebook nyalo kata biro maleme en mani okotanga ginya biro magigo mpaka gi Jakabunde to dok kaka chieng' moro kele blue tick gimadho chai ka gi Jakabunde to koro sani endi imiyo wa mana stochi mar thum imiyo wa stochi mar waya ni kwalo lwedo ka ng'awa nikech kinde mang'eny winjo ka ng'ato wacho mari wacho ni mano nyathina kaka neno luo waya no mana luo ot ka to gine to in poka winjo ka ng'ato wacho ni Awicko wuoda gino apost ga mang'eny kata apani ni samoro se PTI lakini it is very important mondo mi wang'is jok ma okia waket gi on their behalf yes wawacho on their behalf okay anu mari nuchwe ya gi yani ntia ka nuchwe ma gimora neno tachako timo yeah kendo kokitang taburo time muewi koro mane an koro kisbeti neno kako tudo gi LTN wapuma ka in gi LTN Awicko kata misedo ka tuto ngime ka misegombo Awicko garisero nyelemo bwana mimi yo fiko na dire kamera bwana gini sero okay koro an wach mar piano waya kaka chako en ni nanena nakalo e kanisa poda tin wadhi e kanisa gi mamwa mano gimoro 2-3 poda tin podi young sana wakalo kama wadhi lemo gi minwa to kanisa mane minwa dhiye ne en kanisa ma ipamo iluongo ni repentance churches koro kwaduogo sama wakalo to wakalo ka nitie kanisa moro kanyo miluongo ni Kristo mano Lamo kocha ungo koro na winjo ka gini donjo na ineno then kachak waduogo kendo tawinjo ka jogi nie press team yo kwa mit unto pamo kocha aya kana chaka duogo nitiere nera moro miluongo ni Aloka Tata ne jathum ginera moro miluongo no Buya ne othum mano jok mane gochogo omore gini chon Awino lawi gini chon sana nogo ne omore gita ni baseline giwilre gi jodongo moko kanyo koro ntie samoro mane gi kelo on a Saturday gikelo gicha e school ineno to gidhi e class 7 mani duonga chon iluongo ni class 7 sani wan gi grade sani wan gi grade chon en class 7 kata standard standard ile ko STD 7
Koro kanye mani duong'. Koro iyudo ka gidhi gipango bande iye kanyo. Ka gidhi gipango bande iye kanyo to idonjo to ichiw skin nyathi tichiw 20 bob kata 10 bob ineno joma dongo 50 kadhi mbele kamano. To nigi were wega na yudi kanye ne thume machon mako lela gini gigo machon kamano. Koro nadongo kaneno gigi. To gigi donjo na ma samoro yudo kata ka wuok kanyo to dhia panga bunde nama yudo ka go wibrika moro tak ago maber kabisa. Ibi loso local band. Koro wache kanisa cha nochopo kama chieng' moro awes kaminwa uguro joguro kocha ponda dugo kocha ta bedo gi drisa kama nitie drisa moro mar sing'enge kama to ja keyboard no ko drisa no ng'i kama ko sing'enge ne tang'iyo lwete kako goye chieng' moro riemba kanyo tamo yamo donjo igeng'o kanyo boy ageng'o kanyo keto blockage anopek okay. Nabedo na jogo pek material chieng' moro pastor wacho ni wewe odonjo koro adonjo tabet ananitie kanyo ng'iyo kaka be ni kijendi tiji tek dhi samoro achung' kocha chaka duogo kone akwaya chalo gweno madwa tok manyiso ni ok iseto nitie gima chapa ok awinji to ng'ini jo keyboard gi kine na duga yudo ni kata Ohangla ka tiji tek mana kamano ko fwenyo ni dwa ng'e gimoro kuome mangano koro en un maguok gi rombo koro yamani apa no fwenyo tena ng'ama ungo maber kabisa to no tama nafas ni miro ni samoro nitie koro osetiek gimoro amora koro ibeno to keyboard cha ng'en ne gitiyo gi battery mar dry cell mar gari ni moro rachar to wiye kwar kama koro kano osetude to giwe samoro gigolo speakers go to gino pod giweye tadhi adia ting jamani no tama nafas adier machieng' more mako amua akawo 70 bob mar mino mano urago nadhi ang'iew toy moko matindo makata mana ng'iew ne nyathina ni berberi ineno koro yudo othin malich kama koro kana dhi to bede ot tadhiye ti wer moro wacho Nyasaye ber na ober koda gine mana practice gimo timatin ka keyboard kama exactly nyiso ni ngaya cha koro sithicha chien osedhiri mamba senge no sidhira kudwara chiele tin okin kata mbasne okan mbasne kabisa then kumi koro na lan bang lan gigi chiele ria dega kiwinjo wacho ni nitie obwongo moro mano nyolago na tu gini kenda nyinda kia kisa kia chords ine diyo gino iluongo ni diyo randomly bas karo make sense ka machieng' moro be koro Nyasaye lwar kadhi e kanisa chata dhi atimra nade adhi adiyo Nyasaye ber ni koni to youth nyithindo moko mabi ma roma koda go chaka wero Nyasaye ber no koro in mane gimede koro chieng' moro be koro main service wabiro ji chako tamba chaka gino be keyboard cha no lewo tamba chaka gino iwero ga wera jogo biro ga wera ka mood madhiro ne kare gi were chabe kare nguya nguvu ka gi were be kare mi motisha moro ka giki biro be kora were arewo manyiso ni you are your first teacher yes kabisa nyiso ni jamacha to awachno chalo ngazi chabe ubiro ngama no inspire na yudo inspiration kokalo kume tokea mabe no ignore but Nyasaye nitiyo koda maber nyaka sani an onge ngamo ka lweta no keyboard ni nagoyo kuna kuna dita tega kamano mitiegori kendi kabisa ma emakori chako bedo go jawaya makori in jawaya kata sani pod an e school mar keyboard ng'ato nowacho ne learning do not stop. Exactly, thank you. You can maybe schooling will stop but learning to nyaka stop. Will never stop. Okay. Ere kuma kori idwo gidonjo go de production. Production begini kora wach ni kano wasedonjo Ohangla ka engolo ti jama moro ni iluongo ni Ken Kiche Fiesta Production winjo tu machon mani Fiesta Production to they mate
mago koro ken wagocho yugis kanyo kayoya bamono ni kayoya koro ne ago thum lakini ka jathum moro biro ni dwaro jawaya dhi studio tadhi kocha adhi golo thum kocha koro nang'iyo ka ken timo gigi to be naonge wezo be mar gigo ng'iewo equipment kan pod onge ne jathum moro ma be samoro utiyo omi 50 bob dhi chamo madondo duge nindo ineno gik chal kamago koro nayudo experience no kanyo mood matin mananego ken no alafu achaka wuok kama chaka room gi wach production en kana dhi golo ne sogo thum mar volume 6 kana tiyo go sogo nwadhi Bona Records mar kama danje koro kama danje ni be ochako inspire kana ngani timo gigi to kana take notes kura chela ngich kuro ngina mangungo gini donjo na aya the third person achaka dhi kani Migori ka Sirikei wuda sembo. Sirikei. Mano Sauti Records. Sauti Records. Manyi kama nwagolo baro sirikal matiyo. Niso ni mudu manwagolo baro sirikal matiyo cha. Be kaya cha be lweta ni tiere. Na lano 1, 2, 3 kacha we. Koro gigi yan sebedo ka solo gia solo to gelinga linga. Manyiso ni onge specific person mwawacho neti Awicko dak ka 2 years. Yes. Ka puonjure. Onge. Kare ne engineers. Wanya wacho ni. Kori winjo gimana wacho ni. Manyiso wanya wacho ni Awicko engineers. Ingeni ngama genius. Iyudo ka samoro gimoro is very technical. But tend to kone technicality in that thing. Eno nene to kone ma simple. Kamano. Okay. Kuro adhiya kamano. Ema koro kwa bire koro wabire lwet jakadala koro ne record ka Wood Phoebe. Koro recording ka Wood Phoebe ka achaka lande lwet Wood Phoebe ka. Koro ka otimo gigi tan bath to pok nang'ise ni gine dwa timo nade. Onge chieng' mana sewacho ne Wood Phoebe ne nyaka nitie chieng' mane koro nofwenyo ka chako chandora gi wach laptop gi matindo pa ineno ka post ka gigo kuma na dandora awuth magi laptop ineno gik makamaga ng'iewo nyaka speak ni matindo ge pod in ka 2017 speak ni go ema nang'iewo tuga manyiso ni magi keto ka mari history mago history ineno yawiji ma ok aneno to paro na mabor koro kanyalo uso gi koro baadaye adhi maber ma koro ayaw gini ji chako then koro chako record ne ji achiel ka kama golo ne Amiso Thwango Baby Parmos to ji no accept mano bedo maber kabisa thumno notimo maber ma ji no recognize Wema Records mogik nyaka sani koro Wood Phoebe no trust ama anyadhi kata studio no to weya atimo gige na tumbe makata mag Musa Jakadala masani bulu sani ni ane matiyo te machal kamago kuro an ngama sani ungirore ma production ka muwan ka you are here to stay mano kori winjo mani luongo ne Awicko Jakabunde but Awicko an sani koponi ng'ato penja ni umari an atimo MC but anyalo wacho ni ka ng'ato penja sani ni umari bwana ng'amu yingi MC kata wacho ni bwana ogena podback Ogena put back okawacho ni an ok recognize myself ambe ana MC but Ogena put a salute ne nikech maybe kumo okete pod ni malo mara iwinjo doni ambe na trust ane bwana ambe anyalo but Ogena to pod chwako gicha koro in gi sani koponi wang'eyo production ng'ama inyalo recognize ni on top one ka indigi different studios gi sani ni indi kiwacha dier ng'ini gini entie akili to ka entie akili en adier ni sani kata kwa chiwo example nitie jower mower be mang'eny moweyo jok moyito to gilinga platform pok giyudo pok giyudo platform gimiwacho no to is very true nitie jok mower kata mana dala kocha mano ng'a kata ne kala kali kendo jok moyito go luoro gi marach Igi wacho no kanyalo pego but nyathino. Chal gi wach mana kuri penja ni. Pap mar production ka. Nitiere ng'ama samoro ng'ato ji nyalo neno ni nitie malo. To be nitiere ng'ama be pok obedo recognize kama ji okia. Mabe timo kata mamit moyo kata ng'ano lakini pok omiye platform embe. Neno. To gimoro timorega e paw thum kani nyaka chieng' kaka kore neno ni Umayo biro kani ni nyaka chieng' Umari bi tim na interview kwa ging'ene kare ng'ani nya tim na interview ma kare channel ayor live kore biro ka ng'ato biro chieng' moro gira nikech koro mara no Umari no tim na interview lakini dak no bi kapo gibiro wacho ni kare Awicko Umari nyalo timo na interview
we wamanya wiko kare we manya wiko wamanya wiko okay kore ngai kare ngane changa nyalo nugul ne thum ngane thum kare wadhi a record kuno koro gikaw believe ku believe ni ka gisekaw to gibedo go but koro kaduo ke korka kora an wuon ato omari ato an tuon kiyan okay ma sani wanyalo wacho ne e piny luo ka koponi ati ne miyo luo producers trophy yes ne gikele wema mano pachigi lakini kora wuoya according to myself yourself I am a king here onge ngami nyalo baone e production ok ni onge ngama nyalo baone lakini wa wuoye loya emo penji loya en niya I'm my own boss I'm my own king in my kingdom mane penji mane dok mane duki onge machielo ji tete maber kendo wayie te ji timo onge ngama timo marach lakini in ki anan kian ana wuoyo wuoyo kama chielo kanyal Egoro mokak winjo no endo ma iluongo ni Wema Records ingama dwa nogol thum inyalo riwri gi promotion manitie sani ma en 4,000 per track nitie jok mapenja kachicha endo ni umari adwa na gol thum an pod aonge studio jothurwa but osiepena nigi studio omiyo koponi ati idwa golo thum kanyo no endo anyalo rifai tu Awicko Jakabunde kaka winjo ko wacho kanyo no endo wacho ne kato donj mane Nyasaye mulingre ni tumblu and gi Wema Records there are two things puonjri pogo Awicko Jakabunde to gi Wema Records Wema Records dhi mbele gi tije kaka pile omiyo ka inoko kanyo samoro ne isebedo gi panganga moro niyo Awicko koro were gi weche mag Ohangla no kendo kono wakanyo endo ne wa hold on nyaka Tuesday hapa ni kawuono en Saturday but koro Tuesday wabiro winjo update mafol koponi ati otimo kamacha kato timo kamano owacho ni gik moko pod pending kata kigolo briefing ikungi mi mawiye kore kambele kanyo ibiro mi full gisane ni endi Awicko Jakabunde en jathum mane ma maybe isegolo ne thum miwinjo ka mori ahinya ng'eni nitie samoro nyithindi to gi nyathi makoro mori e nyithindi go iko nikech ane matimo gino te pacha matimo ne gigo te ansa en ni onge ngama setimo ne gima rach to kendo onge ngama setimo ne gima ber ngech odaka pakra kende wuon gira matimo maber onego bed ni ng'ate maneno oko kacha kaka in wuon kiti ng'eyo anle ni samoro ka kifulo ka Wema studio lakini an joga duto te no anta ng'eyo ing'eni kopo na penji gimoro ma gima nyaka wayiere an gina penjo on behalf of fans nikech anto mostly wange kako wuoyi in fact wagore nyaka simbe koro kano podi ni aketo na nyalo kata gocho ni ta penji but nikech wapenjo on behalf of fans mag Luo Trending Nation omiyo koro wapenji kama yes dongamba winji tema miedo dwoko jathum mora mosegolo thum ka agolo ne gi chuny achiel nyiso ni production achieve to my best level gima samoro nyalo goye piny en ni gik moro wero to gigi besani wakonye ji omari skara samoro inye biro ma ionge kata gimi wer moko ndiko lyrics chunyi to kombo wer tiyo kia gimi wer to wabiro ka to wami gimi wero no beats wan go ka to wachwako iye to bedo thum mano taseneno daka awach ni ng'ane ema sigolo ne maber ng'ane asigolo jogo te ng'ata neno ka to ngadhi ng'ata chiel ng'ato to wach kare luongo nyinga to ng'acha ok luongo nyinga to ng'acha to luongo nyinge kare ng'acha motimo ne maber koro kini ng'ama ref mano for example ibedo ng'ama neutral bana koro ato an neutral joge te atimo ne githu maber nde to ka ng'ato dwa ng'eyo thum maber ahinya mamit masetimo YouTube kata ne jathum moro machielo to dhi e YouTube teka no dhi ngech gigo bedo ga uploaded gi hashtag mar Wema Records Wema de YouTube manya de hashtag Wema Records thume gi biro ni tenya kama na golo 2018 to comment kende win kende kose win kende to me wadwoko
ere miwinjo mamit bas koro mowinjo mamit no mowinjo mano ka winjo mamit no mano koro obed ki en ansa mare mitne nikech ngama chielo be moro mitne bas ok dang' wawe mokwatieko mokwapenji maendi wane ajawa kendo chunywa gombo ni ajawa bede kuma thumbe mag Lingala nitie kuma thumbe mag Congolese nitiere iwinjo en thum minyalo winj worldwide omiyo kuom mano watemo ni wapuoyo kuonde mabecho to bwang'iyo kuonde maricho waloso gisani ni endi ineno ka ajawa dhi nade kaka ing'ama pok iwuok officially ni iwuok e ajawa pod in e ajawa dho ni in e ajawa tipo mar Jehova mano bigini kama sani thum ochomo sani to en ajawa ndiyo do nying niluongo ni Ohangla Ohangla nying mar Ohangla ni aneno kodhi feed ngech koro ok en Ohangla machon mane goyo cha sani piny ochiew titime digitali dak itima gimoro mane ng'ini piny dhi according koro watimo gini according kaka generation bi kaka dhi koro ng'in kane pod nithin niyudo kane mamuno ng'iyo ni ang'ula moro magika kichaki medo higni moko ariyo mane weyo chako ng'iyo ni moro donge kamano koro mane kaka neno ka paw thum ni dhi kako dhi ber kabisa kendo grow sani kamo ng'awe duong seriously kende en tie gi change maber kabisa ma awacho ni hivi karibuni ubiro winjo ni Ohangla ni emobedo jonora kendo maduong e Kenya mzima makoro bedo kaka recognize kaka tonga wacho ni koro pinje maoko ineno kaka Kongo gini Gromba gine magimiyoga first priority koro kiduogo Kenya tiwacho ni Ohangla koro mano kama aneno ka gino chomo kendo walamo ni Nyasaye ne jothumbe wagi omere tiyo matek gi kaka gitimo giloko soche manyien ineno ng'ama pod bedo wago Ohangla machon cha mawacho ni ng'ini tiyo jokoko mawacho ni jogi be tindo go Ohangla ndiyo inyalo manyo ng'ati no mago Ohangla no to imiele kata imbi nyalo goyo ngech ibiro yiro ni kata ndiyo Ohangla machon no bo ber to sani generation oidho fan kendi mamilni en mobiro comment koro wan tiyo gi ngech wadwano more fans to watiyo gi gik fans watiyo gi gik fans wacho wagone gi fans bas awinji fans kuko nini bana the left to the left go right ngech kok the right no to we gi right no to koro nitie seche moko ma samoro jogi pushwa nyaka wall iyudo ni samoro mondo mi fans mora ahinya gi gimitimo maybe dok korka chiena iwend wende moko ma maybe dhi kotanda ichaki go gi comedy moro matin kore kodhi to samoro ng'ato dwaro wer mopodhore teri winjo ni wende umari ukinya winjo gi kia mari wende umari to koro gik moko machalo kamano to samoro imbe iseneno ni mago to gik ma fans dwaro wende jok mawero wende ma koro ok donji gi to gito remember ni fans ema dwaro ndiyo ko ibiro winjo ni fans go ok fans na chiele one category jogi opogore emi winjo winjo ka genres opogore iyudo ka nitie wan gi rumba gospel reggae R&Bs gik ng'ato nitie gi taste ne koro gini wamiye me platform ng'ama wero wende nego en magi followers ne nitie joma biro hero gigo ineno lakini mentality mare gi kako time obi live ni mane gima metne to dake luong police momake ni bwana iwero gik maricho dong poko mage gintie nyaka chien kawuono gigomra ngech anyalo paro nitiere wuoro moro achiel mane owero gine media chief moro nomak mo kaw motere bao ndege gure ndalo korona dongi koro yudo ka mawuok sane ge to gole to ntia gire gi pande makoro manyiso ni ok chome tir koro mano beber iyudo ni oboye matin tiyudo ni maybe samoro wane mwal waele ga samarach ineno kiyele to bro neno lakini kiume to bro medo umore koro uwinje timiele ti ume
Ng'iyo matin tiumo. Erokamano jakwera mogi. Iwinjo kaka Awicko min Lizo wacho no endo, kendo ne wago mbaka kode kanyo no endo, winjo story mare, maybe kobai to wabiro chako duogo kanyo no endo kantiere kumoro mwareyo. Yangi nitie kuonde moko wareyo nikech warito for the official date to gi report. Ka kwatieko wadwane wach mogik mikono jogi endi. Kuongi konwa ne to komponi kawuono ne wachiwo mana number 1 2 3 jo ajawa wagiendi. Mena gi number 1 2 3. Kata kwa chini number 1 en Umari, number 2 ajawa ka en Jasup, number 3 en ng'ane. Umari. Gimi morago eni kapok ichako tigo ni Umari. Yani ngeni mano tiende ni ng'ano decompose. Okay. Koro wenyiero. Okay. Ineno thumwani. Baba gini en tich, waluongo ni tich kaka ne wacho ni en tich no. To en ga kujituma. Maybe ng'ato nya jituma moyo wadgi. To samoro nyalo wacho ni ng'ani makoro lead. To gien kujituma. Maybe kiny chaki chiewo to ng'ame wacho ni miyo kata namba borocha. Ochako jituma mobedo malo. Koro gini en ajwa. Thumo kurum baba wane mwatho wawe thum. Kata jiti we thum. Tumokti. Iyo kan nitie moko jomoko matinde sani koro wero nyaka mag joma nosetho muru. Giwero matek duog ma ji chak miel. Kende makoro mit. Exactly. Koro thumo kurum. Wach namba 1 2 3 ato kaka producer ok I recognize. Yinye maler. Yeah. Mano gima onge daherina. Ni kujituma e gima wacho. Onge ng'ani king ni sweet ne kiango. Ndio ka jok mong'eyo to sawa, lakini ato kaka antie a neutral. Gima ng'eyo ni ng'ane jituma mabe munyiso ni ng'ane jituma nitie kaka jineno gi. Lakini I as the producer okuyiena mondo mention nying ng'ato. Ne nyaka bed ng'ama play all parts. Kora neutral to all jothumbe kendo ahero gi tan ng'oge jasika e thumka. An nang'eni dhi wacho ni Super Latin number 1. But onge problem wacho ni in neutral. Kapok watieko koro mina jo piny wach mogik me in gi kamera. Koro wuowa gi fans gi. Yes. Ne johera mag Umari Nash, johera mag Ajawa, johera mag Awicko Jakabunde. Akwayo ni piny rumo. Yesu chiegni duogo. Tich moro amora mitiyo kuonge mi Nyasaye luor. Kwanza kisemiyo Nyasaye luor to weche ni duto te biro chopo kare. Ngech Nyasachwa en jang'wono, kata bed mani richo ni chal makwar machal nade to biro luoko madong matar kape. Gimora mora nyaka ikete lwet Nyasaye. Koro Awicko nitie ka kaka winjo kosewacho ga Umari Nash, Awicko en ng'ama ruoth nosewari chunye. Imbe kigombo mondo mi Nyasaye lware chunyi tikia kaka ichaki, antie ka nyalo kontakta kendo nyalo winjori koda. Mane weche Jehova. Koduogo weche production, inyalo manya kamora mora Wema Records kata Awicko Jakabunde. Namba na nitiere oko kacha. Inyalo winjo kata nitie wall na biro keto. Kidoke korko Ohangla ka, kora wach ni koro kora ka thum. Gi kaka ne weche mane osebedo mang'eny. Akwayo ni mondo mi ubed gi utulivu, geche kaka sewacho no Umari Nash ni by Tuesday wagolo duoko ni officially kendo pod wan ka wagurore. Erokamano kuom neno video ni kendo like, share, subscribe. Thank you.